mamoko maoko mabende gi dongere luongo ni diplomatic ties. Wach Tanzania ni ok en mana mokuongo. Yes. E kinde thuolo mar higni 4 makoro jatend piny William Ruto osebedo e koma mano mar telo ne piny Kenya. Osebedo kiseyo okenge mopogore opogore. Mana juma mokalo ni winjo bende seyo mano mar dho Kiingereza, English, mano ma Nigeria. Kopogore gi mano bende nitiere weche motendre kod RSF, piny Kenya host kata mana bedo ni jotend RSF ma piny Sudan nitiere piny Kenya. Wach ma bende nomiyo kata mana exports mondo more piny Sudan mar mondo mikoro chungi e kind mamoko weche mag iwacho ni Sahrawi Arab Democratic Republic actually no chakore immediately mana bang iwacho ni mana bang thuolo mar ndalo ariyo bang chamo muma. Mane momiyo wacho niya nitie jok ma dongere luongo ni a long overdue no nego be no seriembe tich jok ma handle the diplomatic issues mag Kenya gi moko ok ingeni sayo president yot nikech en face mar piny donc samoro iwacho gi off cuff samoro no kondike gi kaka samoro nyalo mana wacho gi wi mano bende pod iseyo mana jo diplomats no gima temo wacho samoro president nyalo bet ngama nyalo wacho gi off cuff mane ok ondikne but mane tiji ni ko president kadhi e podium ka kinya bedo president abro dwaro ngama ika ni Mr. President kamidhie ni magi issues gin magi to issues ma bende okonegi tuom gin ma nikech ma kituomo to nyalo kelo wachni gi wachni ma bende kituomo to nyalo keto wakama tek kaka piny Kenya gi piny makama koro sami ko president okike mana ne gik modhi wacho kende Kenya ka ne gik ma ok odhi wacho ma ok onego tuom koro kodhi to kata kane an kanyo tang'eyo niya ma kobire pacha to mana ng'eni ma ne joko wacho na ni okatuom ma ne giwacho ni okatuom koro maga ma other of anyalo wacho gik mamoko to mano okwera ni okatuom ka to bedo thenge nyiso ni ng'ato nitie mano iko president news ne giike gik ma odhi wacho to ne ok giike gik ma ok onego tuom e podium ka podium so onego bed ni sama ng'ato kaka president wuok dhi e function moriwo jotelo mamoko mag pinje mamoko to kendo nigi jofwambo mag mowuok e piny ngima ing'eni jofwambo magwa to samoro ber inyalo hoyo miwacha amaki kuketi to ka in gi jofwambo mag pinje mamoko gisekwanyo gisedhi to sani bende Kenya kako yaw thuolo weche mag fwambo nyaka mbui ok inyal govern matimre nikech an samoro an gi simba aketo kama to an live koro giminya timi onge asekwanye osedhi e mbui osedhi koro nyiso ni ng'ama tije ni kama tek en ng'ama iko president kuom gik ma ok onego mul to gi gik monego mul kochope podium cha omiyo kane ochakore gi the Republic of Sahrawi odhi gik machalo ne kuma gigi nyoketowa kakore wacho wach mar Sudan manyo mi passport to koro ketowa kuma tek kendo gino bende koro keto nyaka jotend migao moyier gi kuonde matek nikech samoro koro idwaro duoko kuomgi to samoro nyo yieri e migao ni tiyudo ka gini nosetimore to ine makoro nyaki give the feedback kata reply to Kenyans omiyo jok ma handle diplomatic speeches mag jaduong Migosi William Ruto onengo ong'i kendo nonre diriyo weche ni gingi kendo ginonre diriyo nikech gin mana weche mabende iporo kendo koro kelonwa kata mana jemba kaka pinya mano mar Kenya nikech mana wach mano mar English Kiingereza no